Warwaku nyikwa Ramogi Abila kama kwasego kom piny ka, ubende ubet e udu kanyo mondo uwinj ni to juok Ramogi Ajwang' kawuono wacho wach mane. Ageno ni uriyo maber to wach mwakogo kom piny ka mwadwa ni wawuoye nyikwa Ramogi, wadwa ng'iyo gima iluongo ni kuong' kod gweth. Piny Ramogi Ajwang' ka ti wayudo ka dhano odak mana gi kuong'. Yudo ng'ama yudo gweth tinde tin. Kiyudo ng'ama kiyud laktar mathiedhowa wayudo ka jotuo kuong'i. Kata obed mana jakwath makwa jamni dala, jopur kuong'i. Japuonj, jonyuol kuong'o. Obila, jopiny kuong'o. Kata obed mana jasiasa ka in achiel kuom josiasa, jopiny kuong'i. Koro gigi wayudo ni kelo rochruok e piny Ramogi Ajwang' ma kaka koro konyruok ji konyre onge kendo wayudo ni kata king'iyo gwengewa wayudo ka jok miye mane dhi maber ne gin miye mag japuonj. Iwinjo kiwacho ni mano kama ogerie udi maberno mano dala japuonj. Japuonj ni ma tiwayudo ka ne jonyuol osekuong'o gi thoth jopuonj tiyudo ka mer amera e kor gweng'. Mae e gima wadwa ng'iyo ni to gwethni nolal kanye tiyude nadi ma koro ti kuong'e ma nyikwa Ramogi odak ka yudo pile ka pile. Warwaku nyikwa Ramogi. Kawuono ok en chieng' mor, chieng' kuong' nyaka ine ka wa Wekuru nyiero. Aonge wach nyikwa Ramogi. Ramogi nowacho ni lak chogo kata iliend mamani inyalo nyiere. Kapok wachako twak. Ah, piny kethre, iwuoro awuora. Batha tung' kacha nitie kod nyakwar Tau Kogot. Mosa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang', amosou ne osawore uru kamoro amora ma untiere. An nyakwar Tau Kogot, wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola. An wuod Nyaruoth Nyalego Nyadhi. An okego chieng' ochunge gochieng' onjula gochola kakeya kochung'. Ochola bunge ng'eng' mawang' e bwo piny ka. An yuor Alice Ogot. Mano nyaluo nyagombe nyakorera nyapap ndege. Mano nyako ma wadhi mana dala gi kwa idho ndege. Ero kamano. Erokamano nyakwar Tau Kogot. E batha ka nyakwar Ramogi antie kod Bishop James Otieno ma wuod Alego Nyadhi. Mosa ne nyikwa Ramogi. Ero uru kamano nyikwa Ramogi wago ni Nyasaye ero kendo kawuono odiochieng' machielo chako miwa ng'uono kod hape mondo mi wachak wanwang're e tiend abila ka an Bishop James Otieno Makogola ma jalego nyadhi onyuola e piny nyadhi kanyero ajaka ruoth ma Kakum Kombewa mokew joka Nyamuot Ugenya. Ang'eyo ni waboro chako kendo kapod ok wachako to wajoketre kuom Nyasaye mondo walam Nyasaye. Agoni ni erokamano Nyasaye man koda teko kuom chako miwa haw mar neno odiechieng' ma wendo ma iluongo ni tinende kawuononi. Oganda mang'eny ok onene Nyasachwa. Miyo mano ng'wono mitimonwa Nyasachwa wagoni ni erokamano. Yie telnwa, gwedhwa kwachako wachak kodi kendo imiwa teko Nyasachwa. Jogi mawinjowa moko bende nikod chandruoge mopogore opogore Nyasachwa resgi kendo ipargi ndalo duto king'eyo ng'ato ka ng'ato kod nyinge. Ero wachako Nyasachwa miwa neema mari kendo ipi kuoma kod malaika ni maler mondo otelna kwachako wachak kodi kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Ero uru kamano machiegni uru. Erokamano Bishop. Aimoraga to kilemo to achiko ga ita awinje kaka iwacho. To kawinje kikwayo ni joma ikuong'o, joma ikuong'o gi ng'eny ma koro Kokamano to Wabiro wadhi lamo negi. wadhi itwak mondo nikech nitie nyikwa Ramogi ma kong'eyo adier ni ni kuong'ega. To nyakwa Ramogi Ajwang' kapok wachako twak tich ji dwaro kendo yudo tich tek. To ka ng'ato oyudo tich obedo mamor. To koro chandruok ma wan go e piny Ramogi Ajwang' ni tije duto ma tinde oganda wa tiyo, ka ng'ato osetiyo botieko, to gweth mowuok go e tijno onge. Owuok ka gi kuong' motimo nam. Ma kata ibed mana judge ineno wa ka nikech abila to wang'e ni ineno gi joma thoth. Iyudo kibe bucheni miyalo go, jodhier odak ka kuong'i akuong'a. Ing'ado bura ni tap to jadhier wuok ka ywak aywaka. Gigi biro nikech ang'o? Ok wawacho ni ji duto te ikuong'o. Ang'e ni nyikwa Ramogi nyalo wuok kata mana ni oh, nyowacho ni wan okinde gi ikuong'owa. Moko, moko to ok kuong'. Nyakwar Okogot, lere nyikwa Ramogi ni kuong' ma koro wagege ni en ang'o e kit Ramogi Ajwang' to gweth en ang'o? Ere pogruok e kind weche ariyogi, kuong' gi gweth? Eh, wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang' ka nyiso gima kuong' en. Kuong' en chuny moro marach ma koro oket oketni nikech luwore gi timbeni ma ok omoro ji. Koro ji oketoni chuny marach ka gi giwacho ginyiso juoki ni juoki nojuogi marach ma koro ok gidwar. Koro iweyo ka gi oro weche mang'eny makeloni kuyo. Koro mano iluongo ni kuong'. Koro inwang'o ka juoki ok onyal nwang'o kama obe odhi soye wiye nikech kama onego oriwre gi jowadgi, jowadgi okuong'e ok dware kanyo. Koro obedo kende. Koro gik ma dotimni mabeyo onge nikech gimoro amora kidwa tim maber nyaka timega kod ji. Kata mana kidwa bedo ng'at moyawo kare mar ohala, ok iyawo kanyo mwandu miketo ei dukago ni in ema kendi ichak ing'iewogi kendi. In iketogi e duka mondo mi jomoko ema obi ong'iewgi. To ka koro isebedo gi tabia marach, kido marach, to ji tamre ni duke no bed go kuro koro ok wadhiye. Koro idiwo kod mwanduni, onge konyruok mibiro nwang'o kata ohala mibiro nwang'o e gimitimono. Koro kuong' en ni dhano ojwang'i. Ji osejwang'i koro mano in ng'ama okuong'. Koro giki ok nyal dhi maber, Nyasaye be ok nyal koro rwaki. Nikech Nyasaye bende ohero mana ng'ama jopinye ohero. To ng'at ma jopiny ok ohero, to en obende oneno ni ng'ani kara ng'ama rach koro. Koro obe ok okonyi. To kidok bigo chongi piny, miywak ni Nyasaye, to Nyasaye bende dwaro ni chongi migone piny iywakne ni ywagie ni jok manyo ojwang'i ka mondo joka one ni koro idok piny adier. Mano kendo Nyasaye koro chako konyi. Erokamano nyakwata, awinjo kimulon gi kar kuong' to aneno ka juogi oteri nyaka kuom jaduka michiwo go ranyisi. To jaduka ni to ema tij onyiewo kuong'o miyudo ka ng'ato onyiewo mo. To wach ai yawa. Nikech jaduka medo kata nengo mar gima onego ous siling 10, en oketo 15. Sani kidhi ni idwa kibrit, kibrit siling 10, onge mar siling 5. Ne ni siling 1 achiel ka, ne mago tinde jaduka ok dwa. Odwa pesa momakre maduong'. Koro jopiny kuong'e ni ng'ane no bo olowa gi duke no ero. Koro duki no samoro ibona po komuoch wang' kende mikia ng'ama omoko mach kanyo. Erokamano to kapok abiro ir Bishop, nitie nyikwa Ramogi kata otel michieme gi be tinde kidhi tidwaro kata kuon gi gweno mo to chon naneno kipiny Ramogi Ajwang' niwacho ni tind dek kuon ema ne tindo. Otendewa masani kaluo tiyudo ka kuon ema itendo gimomiyi cha to kiluongo kuon gi gweno tiyudo ka nengo ni malo to gimimiyi malong'o be onge tinyisi lweny ma Ukraine. Lerie nyakwar Ramogi ni to ka bende kuong' dibedie ohala ka koso ohala to en lal gi yuto. Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni ohala kaeri sani nyikwa Ramogi Ajwang' kata dhoudi mamoko giywak ni jok matimo ohala obed mar kuon miwacho ni ji chiemo noero. Mano obe en duka, duka midhi chieme. Mana kaka duka ming'iewe mkati kata ing'iewe gimoro amora. Koro jo ohala gi gisebedo joma hati. Ma sani onge ja ohala ma timo ohala e yo moro ma jopiny ok neno timo ma nohatogi, matiende nomayogi. Wang'e ni ohala to en wach mar ohala adiera makende en ga kuo. Kuo kwelo. Ikwalo ji yo mamuol ma ok yo mar ang'enge. Nikech gimoro kidhi iwaro to ibro use e bei moro mineno ni idwa ni iyutie mang'eny. Koro idhi keto ni ama jogi kaketo kama timechi yo mamuol. Lakini sani mahati obiro ma koro nenore anena apiaya ni sani to koro imecho. Ma sani weche mag kata kuon miwacho e otelni ipayo kuon miweno en chapat. Koro ok en kuon, opedhre e gine matin ma king'wenye dichiel to onego bed ni isewite e dandi orumo aruma. To koro chuno ni iwuondri en pod entie. Koro idhuse ga kuon ema idhuso kar dhuso kado, kar dhuso dek. To kuon ema idhuso matin kuon mopadre machal chapat. To ae sani giwacho ni ok ginyal mede. Ok inyal medo sosa. Iluongo ni sosa. Ka kuoni ni orumo kiwacho to noon lweny ma Ukraine cha. Omiyo sani ohala tek mogo nengone 200 onge kuon mwamedo ka. Koro magi gin gik mamiyo jopiny chunygi dolore kendo giketo kuong'. Ne ng'ane bende wuondowa kaeri. Pesa to okawo mang'eny ichule to gimomiyi michamo bende onge. To koro osekuong'i. Omiyo kuong' kaka iwacho cha. Kata mana jopuonj iwacho ni ema koro tiyo kuong' borumo. Jopuonj to ema mayowa pesa e schools. Japuonj dwaro pesa minwang' ka japuonj mar klas obet i kona gi buge moro be ma exercise book en gi record ne mar sijui tuition remedial ang'o to fees kocha be nitie pesa midwa ni ichulie. Kisechudo kucha japuonj be nigi mor koni. Koro ma miyo jonyuol nyaka kuong' jopuonj nikech imayogi. To kuong' ni ne gima Ramogi Ajwang' ok ne ohero mondo obed gima obedo malach mang'eny ma sa matin okuong' ng'ato nikech mano gimiluongo ni kuong' en mar thiro oganda mondo koro kik dongruok bedie. Kendo jomikuong'o mokuong' gi jogi kata nyuolruok koro ok ginyal nyuolore to kata konyuol ok onyuol ng'at moterre. Omiyo wach kuong'no gima wuok e lew ng'ato ka ng'ato wachono ne Ramogi Ajwang' range ahinya. To koro sani to kuong' ema ng'eny e piny moloyo gweth. Ng'ama igwedho onge. Ng'ato ang'ata ma dwar gweth en ma en ema nosekuong'e maonge kaka onyalo chiwo gweth. Kata bed mana koka kanisa. Ka padri odak adaka ni St. Paul, sijui St. Magdalene, idwaro 50,000, mara St. gini idwaro 50,000. Pesa gi dhiga to kata gima itimo gi pesa mugolo ga gi ok unen dongruok mane. Dongruok mar kanisa kane kanisa odonjo e pinywa ka ne en ga konyo nyithindo modhier, moko makiye, mitero e skul somo. Mago ne ginie tije manene kanisa tiyo ahinya noganda. To sani tijego kanisa koro ok tim. Koro pesa ema tinde oket ilando. Ilande ga to kuma odhiye ok ine. Koro ji odhi okuong'o nyaka padri go te dhano okuong'o ga tinde. Tinde onge kata padri malong'o nikech ji okuong'o gi. Erokamano nyakwata, waneno ka juoki keli e wach mar kanisa to wan gi bishop ka koro dwa lero ka. Bishop, gik kuong'ni inene kuom ng'ato bang' kinde malach. To wayudo ka tinde chon king'iyo piny luo to niyudo ka dala mineno ka mtokni donje joluo nohero timo nonro to ang'o momiyo dalani mwandu nitie? Tiwacho ni wuon dalani gin e joma nochako kanisa ma ineno kacha. Koro iyudo ka jodolo gi kare gi ne dhi maber. To jodolo nitie manenowa nyaka sani. To moko nitie ma pok gine kuong'o ochopo nigi maber. To nitie moko ma koro kuong'o osenjawo kare. Thoth jodolo nyithindgi sani okethre. Miyudo kata kaka jadolo ni okethre ma en oloso kar ji to koni chiege noweye, nyithindo olokre gik moko nono. Gini dibed kuong'. Okinja erokamano. Penjo mipenjo no ber kabisa kendo tegno maber. Mano en kuong'. Kendo ibiro nwang'o ni ka wakawo jodolo to waketo kanachiel, tibiro nwang'o ka atamalo 98 to wamigi 90 utegi ok otierore. Ibiro nwang'o ni ka moro onge dhako to moro dhako nyo dhako oole kata gwang' mang'eny mar chode gilwerre kae. Ka nyithindo ok madh kong'o to oonge ot dala. Jadolo en ena jadolo marwako de e town ka to en sama oserwako suit to oyalo kabisa to ogo nyaka kanise moko. To ok osefwenyo ni onego bed ni oyalo mana injili ne chande mondo owere kod go jomamoko. To dalane kara kucha wan wakia, kidhi dalane tinwang'o ka seche moko kata ka gimoro otimore to koro yako bendi gedo ne ng'eny kabisa ng'eny gi nenowa. To mae biro nikech wach mar kuong' osedonjo kuomgi. Kuong' osedonjo kuomgi mokwongo achiel luwo chik mar warruok mar Nyasaye ka in jadolo konyo jadolo no e weche mang'eny ahinya. To jodolo gi emibiro nwang'o ka seche moko jadolo yalo kae to nosewuok mokawo chi ng'at moro machielo e yo moro marach omayo. Ng'acha andi kuong'e kabisa to seche moko en kod pesa moro ma bende ng'acha onge ngufu mar biro mondo okaw dhako kuome ka. Koro inwang'o ka kes mar dhako mar chode mar jadolo kawo chi ng'ato no ng'eny kabisa. Koro sama otimo tim ma kama To wuon chuor dhako chande en kod tabu kode kendo osiko ka kuong'e ni jadolo ni kar keto kwe e dier oda to kane obiro kelo kwe e oda to en mokawo jaoda odhigo. Kuong' osedonjone. Ma emomiyo ibiro nwang'o ka ka ok wakwanogi kata mang'eny nikech jadolo jodolo mineno sani nitiere gi achiel kuomgi kata ariyo kuomgi kata adek kuomgi ema luwo yore makare monego bed ni iluwo mane Yesu Kristo oweyo cha. Koro ibiro nwang'o ka ng'ato orwako arwaka odeyo kata orwako tich mar dolo motimono e altar kacha cha to nyithindo madho kong'o te. Inwang'o ka nyithinde ok nyal dhi kata e skul, ibiro nwang'o ka nyithinde ok nyal nwang'o tich. Ting'e ni wan kaka jodolo ema onego wabed role model mar nyikwa Ramogi nyaka kod kanisa e piny mangima. E, to penjo mipenjo en penjo maber nikech sama dhano ywakni ni jadolo otimo ma rach kabisa. Okewa nowacho wach moro mar pesa e kanisa. Ayie gi mano kabisa kendo ago tik no mano osekelo chandruok kabisa nikech ibiro nwang'o kata kanise madala ka wawe ma town nikech e town to seche moko ng'at manyalo nwang'o kata nyagweno makelo onge wajoter sadaka kod mich mar Nyasaye e yor pesa. To dala kucha miyo moro nitie ma chi liel machandore ma kata ode chwer kabisa ochande kata kidonje dala neno tinwang'o ka dalano ber moro minyalo neno onge. Kata seche moko gibedo ma ok gichiemo to jadolo iwinjo kilando ni jadolo bro biro mawuok e piny Karachuonyo biro, jadolo wuok Mombasa biro kendo warwakuru jadolo no maber kabisa. Idwaro ng'ato ka ng'ato mondo orang kaka nyalo to mama no ting'o mana bade to owacho ni jadolo an ka japuonj kiwuoyo kamano aonge pesa to an gi nyagweno moro anyalo kelo to mama ne dhi mana e ode to kawo nyagweno to kelo kanyo ero mondo mi jadolo chawa sama ang' biro idwar obiro timo harambee mondo oger kanisa. Koro jogi gitweyo msip ka gikelo mwandugi kendo gitiyo ni Nyasaye e yor chiwo ka ok gidewo ni gigi dhi konyo ng'ano machielo. To achien inwang'o ka pesa ni osekethe ma jadolo koro kendo nyiewo mana gari ema koro ringogo, en ma koro nyithindo tero e university, en ma koro gigene dhi maber. Ibiro nwang'o ka mama ni en kama odhi ninde ka koth goye cha okuong'o jadolo. Jadolo ni nyathine ma nyo dhi university cha onwang'o ka seche mamoko a gidhi gimadho mana kong'o godhiambo gotieno iwinjo kiluonge ni nyathine ma koro oseneg en koro kawo nyathi odhi iko. Chandruok opong'o od jadolo, jadolo kuong'o luwo ma jadolo ok nyal dhi kata maber. Mano timore kendo ayie ni wach miwachono en wach madier. Eh, wuod Nyakabila medo dhiro kama Bishop wachono. Ineno kanise man i dala e kor gweng'. Inwang'o kokas kod jok ma jolamo mabiro kanyo. Mama ma koro en kich, en gine, en chi liel. En gi nyithinde. Mama ni thagre e kor gweng' ka eri kabisa ma nyathine odhi e sikul, nyathi okalo penj, ok nyal dhi secondary to okalo penj. To kanisa to mama ni okasre dhiye kabisa ni, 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 ni ja, ja, jatend kanisa owacho ni pesa ochok ni sijui sent ang'o ang'o, sijui sent ang'o, ichoko pesa titero. Mama ni timo kabisa i kanisa. Nyathine to okalo penj kanisa ok nyal kawo mondo odhi opuonj. To magi gin tije manene kanise obiro ni timo ni ji e piny Luo ka. Sani tinde ne kanisa odhi ojwang'o jogi. Mama ni odhero malich. Tinwang' kokelo gwende kaka iwinjo bishop wachono. En gweno ema koro omako okelo. Neno ohero Ruoth Nyasaye odhi loso kar, kar Nyasaye. Kara ng'a motero no gweno ni en ng'at marach matek. Ng'ani gigi odok ouso odhi na nyiewo kod mtoka, nyithinde dhi go mni i skul. To mama mokelo gweno ni odhero, mama odhero bu flat mikia mbele ne kata chien. Mano rumo manade. Eh, Thagre kabisa. To jodolo ok ne. Sani jadolo ng'at marach emomiyo awacho mondo giwinja an dak gikuong'a nikech an ok an e timbegigo. Ne sani ka Yesu obiro, jodolo go Yesu nyalo riembo nyalo riembogi ma onge kanisa ma gidonje kata achiel. Nikech gitimo timo mopogore gi mane Yesu oweyo ni mondo otim e piny ka. Erokamano nyakwatawa. Kapok wadilo juogi, awinjo ka juogi ng'eny e wach mar ohala. Chal ma idolo ka be chal maneno kikelo ohala. To Bishop, ibendi iyie ni ka Yesu oduogo, boka mane ochwado ji johala cha sani onyalo duoke kuom jodolo? Mang'eny kabisa. Mang'eny. Mano donge awacho awacha karango wang' nyakwa Ramogi kang'eyo ni mano adier nikech ka koro in Nyasaye oketoi kendo owiroi. Chieng' mane niluongi mokwongo, noluongi kendo ni in ng'at maber ka iyie ikawo osigo mane in go Mag chode nyaka mag ang'o mag iro ji ma timbe maricho mag piny be got e tie msalaba. Ikawo warruok manyien kendo inwang'o nying manyien koro iluongi ni bishop kata pastor kata japuonj kata reverend, rebni, nyinge mopogore opogore kendo koro itiyo ne dolo mar Melkisedek e kanisa mar Nyasaye. Mano e gima onego iluw kendo tich mar dolo no onego iluwe mana kaka Yesu noluwe. To kine ka koro wan kwasedonjo e kanisa binwang'o position kaka koro mara an bishop kamae, ng'eny mwandu madonjo e kanisa onego dhi mana mati tich monego bed ni gitiyo. Ka en gero kanisa, kanisa no nyathi kanisa onego one ni kanisa no chung'. Ka en tero nyathi ng'ane e skul, nyathino onego bed ni bishop kaka an kochung' to wacho ni nyathi ng'ane koro to osetieko skul. Nyo wapuonje kowuok e form 1 nyaka form 4, kanisa Nyasaye omed gwedhou. Kapo ni nitiere pese moko mosegol kata midwa konygo dongruok mar kanisa nikech ing'e ni nitiere kanise mamoko ma jowasunge pod ok obiro mondo okony. Ng'enygi gikonyre giwegi. To joma biro kelo mwandu e kanisa gin joma otuonore kendo gitwe msip ma bende seche moko gweno mineno ma mama cha kelo e kanisa mondo ogergo kanisa. Gweno cha kata mama cha seche moko osetie kata dweche ariyo kapok ochamo kata gweno. Gweno no pod onyalo kata nego gweno to ochamo e dier ode lakini chunye omiye ni mondo mi odhi otin kod Nyasaye. Kaeto ka pesa ni sedonjo kuom jadolo nikech jadolo ni kod authority mar order ni pesa ni idwa timogo kama authority ne ma koro tiyogo. To Paulo to wuoyo kawacho ni ka utiyo tich mar Nyasaye to tiuru tij Nyasaye no ma ok udewo wang' ng'ato kendo ma ok udwaro ni mondo mi tijno okony mana un uwegi. Emomiyo awacho niya, kuong' mineno ma wawuoye ni en kuong' mabiro miyo kanise duto gore piny kendo kanise dok chien nikech kata king'iyo sani Okinya ok wanyal luongo nying ji. Lakini kiring'iyo kata runinga mopogore opogore TV TV gi ibiro nwang'o koket kanyo M-Pesa ringo piny kanyero to onge jadolo ma ok ring kod Range Rover kata Mercedes. En to notiyoga kure bo nonwang'o pesa. Bishop kapok wadilo juogi, kapok wadilo juogi kaka koro bishop ng'ama ng'ongo. E kanisa ka jadolo kod jadhier ng'ano monego dag maber maloyo? Ing'e ni jadolo ema onego dag maber. Ma en monego odag oring gi Range Rover madongo to ode omadhe chae gi tong' to Mano Okinja in miketo Range Rover no. Dak maber ok en Range Rover. Jadolo onego dag maber nikech ang'o? Nikech oting'o chunje mar oganda mang'eny ahinya. Kendo sama jadolo nindo onego Nyasaye kelne kata puoth mar lek kata mana wuoyo kode e yo ma Nyasaye wuoyo kode ni nyathi kanisa ma kama kama kod chandruok ma kama kama ranguru kaka dukonye. Jadolo ok onego bed kod stress nikech kobedo kod stress mang'eny to ok onyal tiyo tijeno e yo mane Yesu tiye. Koro jadolo nyaka bed mana kod kwe ahinya. To ok en kwe mar dwaro mwandu, to mwandu gi ma gisenwang'ogi bende ginwang'ogi e yo ma ok odhi kare. En yo monwang'e e yor jendeke kata yo mokawgo mwandu e kanisa ka e yo marach. Koro ibiro nwang'o ni jadolo en jadolo achiel maluongore ni bishop to en kod mwandu mang'eny ma ji 100 nyalo bedogo mobedo congregation kachacha. Ma emomiyo inwang'o ka jadolo ni king'iye wuon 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 kod gunde en kaachiel koda nyithinde nyaka kod joode tinwang'o ka ober abera e TV kaka to ober abera kama wawuothe gi sude morwakono to ibiro nwang'o ni ndalo moko seche moko kirange chien kama oaye cha to chien kocha okethore kendo onge gimoro madhi mbele. Kata mana nyocha nyocha Okinja, nyocha ne wasomo jadolo moro kae kane nomayo jadolo ok waluong nyinge jadolo Kayole kae donge nomayo ng'ato jaode bo olandi e TV kabisa. Ka koro ode jaode ma manonyuologo nyithinde adek osedhi to koro en koro kawo jaod bwana moro mane ne Amerika olandi gazet nyaka e TV mang'eny kabisa. Giketho tich mar Nyasaye kaeto gikelo kuong' kendgi giwegi. Wuod Nyakabilo, penjo mipenjo ni e kind jadolo to kod gi jachan manie kanisa. Gi jachan manie kanisa ng'ama onego odag maber. Wuod Nyakabilo, tich mar dolo king'iye e luong kaka Nyasaye kaka Yesu Kristo nokete, jadolo en ng'at ma en jatij jochan go eko. Ok onego bed nodak maber moloyo jochan nikech jadolo ema kuongo bedo jachan gi chuny, chan mar chuny. En ng'ama chunye ok ohero mwandu mag piny. En ng'ama chunye ohero nyithi Nyasaye. Koro odak kendo e i jogo, odak e i oganda motiyonego. Ma ok odag mabor nonwang'e ni en koro odhi odak kamoro e gorofa moro ma odak kama lich ahinya. Jadolo en ng'at ma en piny kod jok ma jochan go mondo okelnigi geno. Jogo mondo obed gi chuny mar geno kuom Ruoth Nyasaye to ok chuny mar geno koka weche mwandu. Mwandu ma jochan owach ni mondo okonyie kodo kanisa gin mwandu mag kanisa, ok gin mag jadolo. Emomiyo jadolo bende en a poor person kaka jogi. Odak poor life matiende ni obedo ng'ama ower emobiro bobedo oduogo piny kuma jok motiyo ni nitie. Ok en ng'at ma rwako sude malich gi tai to ogo koko ne en oyalo. Bishop, Mago koro en olamo mwandu mag piny Akia- to ok en kamano. Sadilo juogo romo to akia nani mawinjo nyakwatao marach. Nyakwatao temoga wacho un kaka jodolo ni koro sama osegol sadaka kacha to in ing'e rombe nigi ing'e ni dayo ni to ni marach ahinya mama ni marach ahinya. Akia nyakwar tao temoga kelo ni sadaka ni ginyalo pogo ni jomoko. Ma nitie nyaka mich ma jomoko be keloga jok mane Nyasaye ogwedhogo mwandu. To kelo e kanisa ka tinwang' ka gigi owinjore opog-gi ne kiye, mond liete, nitie mabiro ga timiye kata paket mar mogono kata gorogoro moro. Tong' gweno mikelo ga ka ok gin ni tong' gweno go mag pate. Onyalo kawo matin nikech obende ojatich Nyasaye ka ochiemo mondo oyieng'. To ok ni mondo omew. Gigi nyaka opogre kod, kod jogo ma jochan. Mano e tich mar dolo. Andika wacho ang'o kanyo? Iwinjo? Eh. Iwinjo? Paulo wuoyo e Korintho kacha wacho niya, kik uting' sati kata ndede. Paulo kowuotho to odhi Kolosai, to odhi Korintho, to odhi Thesalonika kolando mana injili mar Nyasaye. To owacho ni ka iwuok idhi e tich Nyasaye to kik iting' sati kata ndede. Ndede en bag moro kata poch moro miting'oga. Matiende ni Paulo kowuok to oting'o mana muma kata gludhe moro motiyogo tich Nyasaye. Kendo owacho niya, an koro ang'iyo mana mbele kama adhiye kendo ok ang'i chien. Ang'iyo mana mbele nikech ang'iyo gimomiyo Yesu nomaka. Matiende ni e simple language kata e dhok matin ma ng'ato nyalo winjo en ni ka ogol mwandu mobiro e kanisa madwar konyo kanisa sadaka to sadaka no jadolo onego bed ni neno ni nitiere ng'at moro maonge fare kacha especially kaka Nairobi kaka an kogol sadaka adwa chiwo kod example kaka an kod ojende kacha nyaka chuo ma onge kata kibarua to ng'ato dak seche moko kijana owuok mana Ruiru an kod ja Ruiru to an nyaka kod ja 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 ja, ja Kware ka sadaka owuok tagolo siling 100 tamiyo ni bwana idhgo mtoka idhgo mtoka idhgo mtoka. Mano e kaka jodolo onego ti nyaka go mwandu mag rabolo nyaka mafuta mokel nyaka rabuon nyaka poi mokel e kanisa ok okel gi sinagogi ni jadolo gin gik mokel mondo okony kanisa. Erokamano Bishop, Sadilo juogi maneno kochopo to ayie kodi kendo ihero nyiso nyikwa Ramogi ni kanisa nitie Kaloleni. Ang'e nomakre gi industrial area. Eh, lakini Nyakwa ok- Ramogi, kik nyakwa gibi ni Ramogi mwandu moma kanyo. jalam, nyakwa Ramogi moma jalam kata modak Dandora samopeya chandi donge onyalo rawi kanisa. Injili ni rach in. Nyikwa Ramogi wadile juogi matin eka wachak waduog ero uru kamano. Nyauge Nyasimero. Rumba pole pole kama kinyunga. Yawa ng'ama miya duonda mondo awergo nya jodongo Inyosiko nyathi uge nyasimero To hero wacho ni mae ndalo Ongo yo go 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 Aye Lando lando nyauge nyang isanda gi hera Nyathi go nyango karatim niang'o Susi eh, eh. Yawa ng'ama miya duonda mondo awergo nya jodongo. Nosiko nyathi Ugenya Simero to hero wacho ni maindalo oyo ae Lando lando nyaugenya isanda giera nyathi go nyango karatim niango Susie Lando ndalo manisomo St. Lucy Rarua tasomo riwo mbele daima waromo kamino lwanyo Lando ndalo manisomo St. Lucy Rarua tasomo riwo mbele daima waromo kamino lwanyo waromo kamino lwanyo waloso to wagoyo mbaka waloso to wagoyo mbaka oloso to buonjo koda oloso to buonjo koda nyadundo loso to goro gi tiende oloso to goro gi tiende nyadundo loso to pono boke oloso to pono boke mama oloso to pono boke mama solo Najibu wuod Okebe Karo Basma Josem nono gi wuondiga mama ninyalo dak mana kendi Choke. ninyalo bedo mana kendi Just imagine. ni onge tiende mondo kendi mama itamogi ikwerogi itamogi mama aye yawa nyaugenya biro ng'obiro tedo dalawa wawela wela nyathi Ugenya donjo warwake gi ilong'o yawa nyaugenya biro ng'obiro tedo dalawa wawela wela nyathi Ugenya donjo warwake gi ilong'o warwake gi ilong'o warwake gi ilong'o warwake gi ilong'o mama nyaugenya yoyo Warwake gi ilong'o. nyaugenya simero Warwake gi ilong'o. karachuonyo kauma Warwake gi ilong'o. karachuonyo kauma Warwake gi ilong'o. to mama Mary nyosano Warwake gi ilong'o. to mama Mary nyosano Warwake gi ilong'o. adoyo nyamiganda Warwake gi ilong'o. okuyo yanga ba Warwake gi ilong'o. okuyo yanga ba Warwake gi ilong'o. Warwake gi ilong'o. warwake gi ilong'o aye Sikia maneno. Yali Papa Kero Super Sophie orata geno mama. Kalando nyachober sama wero berana, nyathi gi Super Sophie orata geno nyamama. Kalando nyachober sama wero berana, nyathi gi Super Sophie orata geno mama. Kalando nyachober sama wero berana, nyathi gi Super Sophie orata geno nyamama. Nyathi Ugenya simero ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa. Nyathi Ugenya simero ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa nyamama. Nyathi Ugenya simero ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa. Nyathi Ugenya simero ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa nyamama. Nyadundo rit singowa, nyathi gawi nolando, bed motang' king'eyo ni Jose tinde luro. Nyadundo rit singowa, nyathi gawi nolando, bed motang' king'eyo ni Jose tinde luro mama. Nyadundo rit singowa, nyathi gawi nolando, bed motang' king'eyo ni Jose tinde luro. Nyadundo rit singowa, nyathi gawi nolando, bed motang' king'eyo ni Jose tinde luro mama. Atata korumo kuoma, mental torture bende, wasiwasi koda kibaji gi usun zimekwisha. Atata korumo kuoma, mental torture bende, wasiwasi koda kibaji gi usun zimekwisha mama. Boka, boka, yebo, Johnny Losa, Yebo, korumo kuoma mental torture bende wasiwasi koda kibaji gi huzuni zimekwisha hata takorumo kuoma mental torture bende wasiwasi koda kibaji gi huzuni zimekwisha mama. Warwaku kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kit timbegi kwang'iyo kaka kwerewa nodak deyewa mondo wayud kuma wang'ayo nolalnwa nikech waduto wang'eyo adier ni piny Ramogi Ajwang' sani orochre kendo wayudo ni sani dhano odak na gi kuong'. Tek mondo dwe jumbe 3 kata 4 nyalo rumo kapok ng'ato ogwedhe. Ogone kata na erokamano ni gimotimo. Dhano odak mana kikuong'ogi to kuong' gima koro kelo rochruok. Kuong' wuok e dho ng'ato to gweth to wuok e dho Nyasaye to kuong' to wuok e dho dhano. Nyakwar Ogot, wadogi chien matin nikech tich ti onge e piny Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi odak mana gohala. Tawinjo kiwacho ni ohala ni koro ema rach ahinya nikech en mecho ji ywak aywaka. To en adier nikech kata nyakwar Ramogi moko nitie ma samoro tedo mandasi e estate. Mandas no te ma tinde kotede to rom gi prigoli. Chapat chapat gi koro liera liera chal na nanga moyiech. Awinjo kiwacho ni gin te ma kokuong' gi rach. Adwa ni chak nitie johala gi obuok. Ng'iye ka diteg chunygi to onyalo yudo marom nadi ma koro yudo go gweth. Gimiluongo ni ohala ting'eyo ni kaluwore gi jok manene osekete en ni mondo iyud mathoth. Giwacho ni to maximize the profit. Koro luwre kod chuny ma in go kaka dhano modongo ka nigi chuny mogeno go jok ma jonyiew gi gi ji duto. Koro ing'iyo ni ng'ama kama to biro to agone bei to ywak ne en gi pesa ma kama. Koro ing'iyo ni to ng'ani ka koro aweye to odhi thagre. Atim nang'o? Ing'e ni mano be ni ohala ka. To iwacho ne ni ero kelie pesa miwacho ni in kodo. Tirango kaka ratil mari mipime giki ka. Ing'eyo kaka ibiro pimone mibe ok ihinyori ruok. Ok ochuno ni pile ka pile in nyaka inwang' ga ohala mang'eny kaka idwaro cha. Nikech nitie gimiwacho ni be koro bed gi chuny mar Nyasaye tikwa Nyasaye ni nyieni to amiye gigi e bei moro mapiny ahinya. To Nyasaye mondo okonya mondo anwang' kik ohala na opodh. Dichiel no ok omigo ohala piny. To iyudo yo ma ng'ato goni go erokamano. Ing'e ni gimiluongo ni erokamano ohingo kata bilion 1. Nikech en gweth ma ng'ato weyigo. Odiechieng' okinyi mang'ich kichiew bochopo saa 12 odhiambo idhi nindo. Ka ng'ato ok ogoni ni erokamano, mano piny ochami. Iwe ni ng'ama bro dhi kare to en gima rach kabisa ni in chieng' wuok podho ma kogoni erokamano in koro idhi nindo gi kuong' lilo. In iwacho ga ni chieng' wuok bupodhni to nyakwar Ramogi adier. Sani kipenjo ng'ato ni ogoni erokamano mogik karang'o to paro. Sani gichopo kata dwe. Mano gima wang'eyo ni timore to nikech pod wadok ni wechewa mag culture mane ipuonjo ga ji abila kama mondo mi ing'e ni gimiluongo ni erokamano no ibedo ng'ama nigi luor ing'iyo ka ng'ato ineno ka kata mana pesa ne moro lwar wek rito no cho lwar to ok oneno wodhi ae to akwanyo mano kikwanyo tikwanyo kuong' mano ok ikwanyo gi nikech ing'e wuon pesa ni maber kendo inene ka pesa olwar to odhi to koro iling' mondi idhi nyono pesa no itiendi Bishop, kosedhi tikwanyo kapok mano kuong' kapok onego ikwany pesa no tiluonge ni e e ero chung'ane ma pesa ni olwar aneno ka lwar to ng'ano bro wacho ni e erokamano yawa ikonya ma e pesa ma an go ma he ikonya malich manade Nyasaye mondo ogwedhi ing'e ni iseyudo gweth to in king'e ni ma ni ng'ani koro oweyi gi gima duong' mohingo pesa mane dikwanyo cha Erokamano nyakwata kuom lero kanyo. Kapok abiro ir Bishop e ohala ka piny Ramogi Ajwang' kama koro chuny kuong' nikech iwacho ga ni nitie kama kuong' otime newa. Gin funde. Ging'iwa ka nitie funde bao, nitie funde wuoche, funde lewni. Giti nyalo wacho nigi ang'o ka? Jogo joma ok ong'eyo ni giketho karegi nikech fundi mar law Fundi mar bao kaka iwacho. Jogi gin jok ma inyalo nwang'o ka lawi bende osekawo pesa to ok otwang'. Idwa wuotho kibiro ga ka machop chieng' ma koro ibro dhaw muyanyre. Ma unyalo yanyre ma koro kata mako be kendo imake itere ka polis ni lawa pok otwang' ka ne nachulo pesa ma kama. To ng'ani ka polis kumudhiye cha be kendo koro en kaching'eno wach mar mar law ok ter ka polis. Polis bende kendo chako chamo pesau kaeri. Nikech ma en gima jo kisungu luongo ni civil case nikech en gowi. Monego bed ni ibandho mana i court, idhi donj adonja i court kucha direct imako advocate. Ema koro odhi oyal mondo court onyis ng'ani ni ochul ng'ane. To polis to ok onego odonj e mano. Koro magi gin gik ma miyo kuong' donjo kuom ng'at ma fundi. Nikech ji ywak ni aywak okinyi nyaka odhiambo. Onge ng'at ma chopo to yudo ka gike oselos ni ready. Kendo owuondi ni kiny kibiro ka sama kama, kiny kibiro onge gima osetim kata achiel. Erokamano fundi moro ma wiye owilgo, funde ma kinyosi, jakinyosi be fundi nikech obende ayudo ka kata ng'at mana marabondo ma yier ni tie ithe ka gi ka nengo en en achiel monego owachi na wuod matin to mari ni Ng'at ma nwang'o ka en to nikech funde ok wanyal wacho ni funde duto Richo. gin jok maricho. Jakinyosi en ing'e ni mare en gimoro mitimo to rumo sano. Gowi maonge. Gowi onge ga kanyo. To ka be nitie gowi to bende tich tek atek. Eh, Bishop- gowi onge e kinyosi. Bishop awinjo ka nyakwata omulo polis. Ikawo jagowi bitero ka polis kendo polis no be dwana kaka chieng'. I piny Ramogi Ajwang' king'iyo matut gwenge ma ne ng'ato tiye polis, obende wayudo ka thothgi nyithindgi kethre aketha karegi kiriere. Akia ni kanyo be inyalo nene ni dibed ni mo ma gichamo gi bende rochogi. Okinja kanyo ero sama ichako wuoyo donge iwinjo ka ikwanogi to gin kod rate margi kod rachgi kabisa kaka gidhino. Nitie fundi to nitie nyaka japuonj kaka gidhino nyaka polis bende. To polis koro kendo rach kabisa ma ang'e ni nitiere jo nyikwa Ramogi ma polise Kendo gihero mawinjowa. abila ahinya. Kendo gihero abila ma ok bagi to wan mana joma rwayogi ok watimnigi gima rach kata nok wadwargi. To nyaka ing'e ni kata sama koro osechopo sani inwang'o ka janyuol dwa ni mondo mi ogol kata siling 200,000 mondo onyiew go tij polis no. Ing'e gimomiyo inyiewo tij polis no? Inyiewo tij polis no nikech en kod pesa. To bende ahinya kidhi nitiere ginene department moro kama iluongo ni traffic. Traffic nyaka polise ma constable gi. Ok gidwa tinde kata ni mondo onwang' grade mondo odhi oidh ngas odhi malo nikech odwa ni obed constable e ndara kae. To gin bende seche minwang'o ka gin constable e ndara ka, ing'e ni kodhi obo bedo OCS to odhi bedo e ofis. Gidwa ni gibed e ndara kae. Ndara kae tinde okinya kidhi tinwang'o ka polis manyo ondik nyoro nyoro ochungo mtoke kacha cha ogero mwandu en gi udi Nairobi kae kotimnegi gimoro ma jo sirikal dwaro ga ni audit ma lifestyle to polise duto e ndara kae polis odong' kod kuong' te mani bwo pinyni. Nikech ang'o? Nikech e polis kiwuoyo awuoya kod sim seche moko inwang'o kata na iriembo to inwang'o kata na sim moro mama otuo ga itemo coordinate tin kata ijam to polis kochungi to kawo kuomi siling 2,000. Ing'e gimomiyo okawo siling 2,000? Ibiro golo pesa no mondo imi polis nikech ibiro ketho sa nikech idwa ndikni bond ka. Koro mano ema gima gikawe advantage. Nyathini inwang'o ka seche moko ka polis timo operation margi to gipo ka gisemako nyathini ma bende seche moko pok omadho njaga. Ang'eyo ni ok wanyal ng'ado ni nyithindo wach kuomgi e time ma gitimo sama jonyuol onge. To nyathi onwang' ka en kijana olielo wiye kata orwako kofia moko ma polis ok dwagi to koro imake e rumbi mar jomamoko titwe gi gopingo titere to nyathini innocent kabisa. Okinja sama idhi e police station nyaka inwang' e OB kachande ni nyathini koro ni e iye kacha cha to kiluongo ni James Onyango wuok to kobiro to nyathi biro kaywak ni dadi mimi nimeshikwa na hata sijaiba kitu sijavunja. Tibende ing'eyo ang'eya ni nyathini to adier onge gima osetimo. To be ing'eyo ni kata bedo ni nyathini pok otimo gimoro ing'eyo ni nyaka ang' iwuog kanyo kod siling 2,000. Kamoro amora polis mawinja owach na wacho miriambo. To wawach ni polis mawinjo mae ni mano en kuong'. Mae momiyo inwang'o kata ka ng'ato notiyo tij polis ndalo mamoko chon cha ne giwacho ga ni ng'ane nonego ji e lweny emomiyo tinde kuong' obedo kuome. Ok en kamano. Ng'ani kuong' ema oseluwe nikech igolo siling 2000 cha to 2000 no seche moko ionge kodi e ofuko ikwaye akwaya. Koro in sama ikawo nyathini kiago tiywak. Oganda mang'eny manie bwo pinyni ywak ni polis omaye, polis omaye, polis omaye nyaka e ndara kae. Koro inwang'o ka dalani kod tieng'ni ma emomiyo iwinjoga ka muma mar Nyasaye wacho ni wuone nochamo olembe to nyithindo ema tinde lake gidikore. Nyithindo chulo gow manok gikawo sama koro ionge. Koro inwang' ka dala polis okethore kuong' odonjo kamoro amora nikech ji chulo gow mane polis otimo e ndara. Ne wuod Nyakabila, ing'en kar polis kanyo nitiere timbe moko ma be gitimo ka gidhi mako ji e kor gwenge. Kata mana kor gweng' nyalo bedo kata ni town kaka Nairobi giri estates go mago gwenge. Gweng' bende dala kucha ka polis odhi mako jokong'o, polis ne muko toyo dak dak mar kong'o. Ing'e ni dak mar kong'o kitoye en juogi marang'ongo marocho kar ng'ato. Ma joma nodonjo e polis wegegi kane riek to nyisogi ni seche mudhi e operation to kochopo no unwang'o kar kong'o kik idonj kata i od ng'ato bi, bi, bi to dak mar kong'o iye kanyo agulni. Koro ne gibedo joluowa nong'eyo mago chon. To sani to nyithiwa modonjo e polis muomre ahinya minwang'o ko odhi otimo gima kwero. Koro oduogo rocho kare. Kata mana nek mar bunde nene jowa otang' ahinya mondo mi obad risasi nyalo mako ng'ato. To mar remb dhano en gima ger ahinya ma kichwere ni nego ng'ato botho bodhi oyik to rembe nyaka luwi. Ma kata itemo ga dhi ajuoga to pod nyaka ninwang' ka weche duogo betie. To mak mana ni koro we mondo wanyis nyikwa Ramogi nitie mamoko manenowa ma gin obila. Ok duto joma richo. Kaka wuod Luo nitiere wawach ni koro nyaka wakwe nikech en ong'e gigi. Iluongo ni CP Owino, Corporal Owino mano wuod Nyakach. En Jogoo Road Police Station gine kacha, Makongeni Police Station. En wuoyi ma osego koda mbaka kendo owacho ni abila ema bende odonge. Ma ong'eyo wechegi. Ma polise mosiepene ang'e ni ogogo mbaka kendo gitiyo maber kendo ok gin joma kawo pesa moko matindo tindo e lwet ji ma gimayo go jomoko. Erokamano nyakwata Bishop, aneno ka wach polis ni juogi dwa nowuoye ahinya manyiso ni kae kara rocho ogandawa. To adwa ni nyise nyikwa Ramogi mobila ma konenowa. Inyalo yudo kobila ma tinde ikawo gi marawera. Iyudo kobila ma rawera ogo ng'ato pingo ng'ama rom gi kwargi ni utasema mbele. Kati iwacho. Ing'eyo ni wuod Nyakabilo kitwa gi timbewa en ni ng'ama tin owinjore omi ng'ama duong' luor. Kata mana ka weche mag tich kaka koro bedo polis, ni in polis, nitie ng'at ma en king'iye tineno ka kata mana babani ohingo gi higni. Koro kata kidwa make to nitie mana gima nyiso adier ni otimo makosa. Koro eka ibiro nyise ni jaduong' in to koro kama koro ochopeni in koro onego bed ni inie lwet obila. Koro iwacho ni jaduong' no wuoth wadhi. Ok ber ka in ng'at ma nyathi ma samoro ng'ani en ng'at ma babani luwe kata na mar adek. Ni tikawo lwet jaduong' no bikete e opingo koro idhiro ga jaduong' no idhire ga ni we tembe haraka. Twende haraka. Mano ikelo kuong' kuomi nono. Nikech tich kende ok onego bed ni miyo kari biro kethre e kinde mabiro. Onge ber mar tich ka kari to biro kethore ok ibi bedo ng'at ma kare ji odakie ji moriere. Erokamano nyakwata og Bishop. Puonjna aneno kodonjonwa kendo ang'e ga ni johera mathoth mag abila ng'enygi gin polis to Ramogi Ajwang' nowacho ni mwandu maduong' e pinyni en nyithindo. Kendo kiwuotho udi mineno mabeyogo kata obed ndege maringo e kor polo kata gache mani e ndara kata jotelo moluor e offices gin nyithind ji. To onge ng'ama nonyuol ka nyathine nong'e ni nyathina noger ot malich ma kama. Onge ng'ama nong'e ni nyathina nonyiew mtoka ma ji oluoro. Onge ng'ama nong'e ni nyathina nobed ruoth ma kumokale tigone sarut. To gigo ne timre nikech jonyuol jonyuolne norito chik kod kit Ramogi Ajwang'. Omiyo pesa kik mi keth kari. Nineno ni los mwandu ni nyithindi. Nyithindi nyalo loso mwandu biger gorofa madongo to ka gin mwandu mokuong' nyithindo biro mer to usogi. Gik mowachogi gin gigo ma nyikwa Ramogi neno. Inyalo gero ot malich to chieng' moro kitho miwe ni kiwe nyathini gi mwandu nyathini olokre gik moko no. Koro udigo ouso to omergo e ute kong'o to kari noduogo lal. Koro mwandu maduong' en nyithindo. Nyakwar Ogot waweyo obila. Jonyuol te mati kuong'o akuong'a nyathi makata ka nyathi oduogo aduoga molewo ni in ia kure sani in ibed ne jachode kaka neni ni. In nibed jakong'o ma jakuo sechegi dhok weche mawuok kuom jonyuol gi nyithindo ka adwa ni iwuoye sa to aneno ka rumo. Eh, wuod Nyakabilo mano en adier gima iwachono nyikwa Ramogi Ajwang'. Pod wechewa gi duto iduoko gi ei abila kod siwinde. Ne ipuonjo ga ji gik ma iwach gi gik ma kik iwach ne nyathi. Sani nyikwa Ramogi Ajwang' ok ong'ega ni gima iluongo ni lep en ga gima rach kabisa ka ok onon kaka lep nobedo. Matiende ni gima wuok e dhogi. Inyalo siko kikuong'o mana nyithindo pile ka pile. To kara weche miwachogi, gigi onge ber ma gibiro miyo nyithindogi e ngimagi mabiro. Nikech in janyuol in mane Nyasaye ochwecho, ochweyo nyithindogi kowuok kuomi. Koro in mane otiyo kodi ni, in e Nyasaye ma gimiwacho en gima koro amalo. Koro in kiwuoyo ni nyithindo ni in chode maneno ka koro in koro ichiemo. Rwakruok ni ni. E yo manenie ni in in koro in na jachode kaka ineno ng'ani giri jochodo kuondegi. Ing'e tayari in koro ipidho ga mana chode no kuom nyathi to nyathi biro na chodo. Ka iwacho ni nyathi wach mag mahundu ni in aneno ki irienda koma jo mahundu nitie. Imiyo nyathi dhi bedo gi juogi ma mahundu ma nyonge nikech juogi gi mag mahundu ni gatie mag chode ni gatie. So gichiko mna itgi ma kuma giwinjo kiwacho ni gidhiye gidhi kuro ng'wech mokadho. Ng'iye kata wach somo nikech aneno ka nyithind Ramogi, nyikwa Ramogi Ajwang' tinde kong'iyo ka nyathi ok tim maber to owacho ni ma, ma to kan kala ketho pesana nono. Kae to ing'iye gi wach Ramogi nade? Ee, ing'eyo ni kanyo seche mineno kamano, to nyiso ni ng'ani nitie koma be dotimie maber. Ing'e ni wach somo ok ne en kido marwa mag dhi ineno dhi e skul tindiko gi chok, mano ok ne kitwa. Mago gik mokel koa e pinje maoko. Ne wadak ga kendo ne wan kod wisdom, ji ne riek kabisa. Koro ka in ing'iyo mana ma chokni, ema inyiso ga ng'ato ni in ok ane kibro kalo. To donge nitie gik moko machielo mobro kale? Kata ohala, okale maber matiende ni obro timo ohala moloyo ng'ama nosomo cha. Mobed gi pesa moloyo ng'ama nosomo cha. Kendo jok ma jo ohala gi duto kata joma nigi mwandu ahinya ok gin ga jomosomo. Ng'enygi gin jok ma kata digri pok ginwang'o moko be ero nyo waneno ka pesa ne nie gundgi higni gi higni to kata mana digri ne kara pok giyudo ka. Erokamano nyakwata. Bishop, sa neno ka ng'adwa to nitie laktache gi bende, aneno ka gibende tinde kare gikethre aketha. To nitie nyithindwa moko matindo ma bende tinde odonjo e weche thieth gi, ma gigolo nyaka iye nyithindo manyiri mak dwa ginene. Golo ich ni ento ramo ing'iye nadi yor Ramogi gi wach polo? Okija ing'e ni mano en nek tiari kendo daktari nitiere moko ma awinje dala kata ma Nairobi kata kamoro amora kata Kisumu kidhiye tinwang'o ni ka dokta fulani kata dokta ng'ane macha to golo mara moja unaenda tu na shilingi 3000 to 3000 no ijno osethichre oko. Sama inego chwech mar Nyasaye nikech seche moko miyo no neno ni jonyuolne bro dhawne kata seche moko neno ni chandruok moro bro bete koro luoro dhi golo ijno. No, mano iseneko. Muma mar Nyasaye otamre ni kik ineg nikech ang'o momiyo kar iluongo ga nyathi monyuol no malaika? En malaika nikech wakia ni chieng' moro nobed ng'ama chal nade. To seche moko inego nyathino to seche moko Ramogi Ajwang' nowacho ni inege to seche moko nobed mana ker mar piny. Koro kisetimo kamano titimo tim mondikni e muma ma nyaka chieng' ondikni gino to kuong'no en kuong' malokore ga. Ibiro nwang'o kata ok en kata mana nyithindo matindo kata mana mine okinja modak e ute dhako dak gi chuore e ode to giwinjre gi chuore ni wan wanwang'o nyathini e sama rach wadhi wagol ka daktari. To daktari dhi thicho gino, daktari cha odong' kod kuong', to gin bende gidong' kod kuong'. To kata mana dhako seche moko dhi bobayo e yorene mong'eyo ka dichuo onge, kata dichuo dhiga safari, kaeto iye onwang'o komako remo. To odwa nothich ijni kapod dichuo cha ok obiro. Ma bende seche moko kinja wanyise gimoro ma minegi ang'en kaeto gibiro nwang'o ka waturo tiendgi. Dhako omako ich ei odni to dichuo kia nomako ich ei odni kod ng'at moro machielo mowuok oko. Dhako ni biro luro to odhi to ogolo ijni, kosegolo ijni to koro oduogo to en koro sika sika ni en otuo ga neno to ing'e ni nidak kod dhako ka to dhako kara nyogolo iye to dhako koro ni nitero ga e osiptal. Daktari mogolo gino kata motimo gino kamoro amora ma entie oweyo kodhi makech ne dalane, owe kowe olaw makech ne jo nyithinde nyaka tieng'ne duto. Okuong'gi kendo ka ok gidhi e tie msalaba ma kikwayo Nyasaye weruok ma Nyasaye owenigi richogi to dalano okethore. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi sama neno kong'ado nyakwata ok ogot Bishop omulo weche ariyo ni ok nyathi ma nyako ok onego gol iye to kod dhako ma bende oyudo ich oko ka chuore onge be kik onego gol. To sama wawuoyo ni nitie lwenje e udi, nitie kata ng'at moriembo nyathine komako ich ni piny tek to kendo idwa kelo nosigo mok kawuok gidhi kabisa. Iwacho ang'o e kit Ramogi Ajwang' i weche ariyogi to gi wach mitiekogo? Eh, kit Ramogi Ajwang' nyikwa Ramogi en ni uh, ng'at ma ose, nyako komako ich ne ok gol ga iye ni, nikech gima oting'e iye iwacho ni mano en gweth kendo en haw mobiro kendo ng'ama omako ichno en ema koro ong'e ni onyalo kata nyuol. Koro ng'ama nyalo nyuolo ji kata ng'ama nyalo nyuolo ng'ato mano e dhano. Koro ni idwaro ni ng'ato komako ich to nyaka onyuol. Sama onyuol to en nyako momako ich simba to be iwinjo ka daye koro ema dhi konye mondo o midwife. Iwacho kisungu ni midwife kata iwacho ni chole, ichole. To penje ni to ijni ng'ama nomiyi. Idwa idwa mana mondo ong'e wuon nyathi mondo ong'e ni bende omako ich gi wat mondo ji ong'e kaka koro obiro dak gi nyathino. Mondo kik oroch ji kopo ni noyude e yor wat. To sama iwacho ne min gi ni kok iwacho to nyathi ka nowuok wach wach to obro wacho ng'acha to koro ing'eyo ni oh kara noyude gi ng'ani. To en ng'ama idhi yie mondo opidhe obed dhano ma ne nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eyo ni ka opo ni onege to mano nyako ni orochre kendo nyako ni ok bi bedo gi gi joge e higni mabiro. Erokamano, wach mitieko. Koro atieko kawacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' an ok adwa kuong'ou wawuoyo e wach mar kaka wanyalo bedo mana kod ber ka wadak kaka nyikwa Ramogi Ajwang' mondo mi mbele wa obed maler, wamed bedo anyuola monyuolre e yo makare kendo modak maber matimo gik moko kanyakla koherore. Emomiyo an anyalo kwayou ni kuneno ka yawuotwa bende biro yuoro budho mar abila kama, machalo kaka Wino Kibrit wuod Gem Rangwe kod JJ Obara, gibiro ga ka gihero program ni nikech ging'eyo ber ma weche mwawacho gi kelonwa kaka oganda. Wabro dak kendo maber ma onge weche machendo muwinjo kinyi gotieno kilandi redio kod TV timbe magalagala. Ero uru kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Bishop wach manitieko. Ero uru kamano nyikwa Ramogi wasewuoyo kendo ang'e ni twak ma kawuono obedo kod teko ahinya. Ka in daktari ma seche moko wen riek kabisa kendo oketre ne en nyithindo ma nyiri ema othicho igi kod mon mine ogolo nyithindo ng'e ni dong' ga kod remo remo gon ga e lweti kata irwako gloves kanyo ero to ng'e ni remo go dong' e lweti ondikgi e wiyi kendo tieng'ni mabiro mibiro weyo e gundi chande gini chandre ahinya ka giduoko remo ma koro ichwero ga sani go. Omiyo ka itimo tim kama kamano kata inwang'o pesa e yo moro mok ler, dog e chongi lam Nyasaye mondo Nyasaye otim maber. Mine kod owete, dhako mawinja kik iyany nyathini ma to ofuwo kawuonegi. Kata sama wuon gi onge, ibe dichuo dhako onge, dichuo bende we wacho ni nyathini ma to ofuwo ochal guok, ifuwo ka meru. Mago gin ayany ma seche moko kiwacho kamano to jochiende maricho mokichoga e dhoot kanyo winjo gima iwacho. Nyasaye mondo ogwedhu. An Bishop James Otieno Makogola ma jalego nyadhi. Nyasaye mondo omed gwedhou nyaka kendo wachak warom odiechieng' machielo. Ero kamano ahinya. Erokamano Bishop gi Nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni wapuonjre maber kendo wayudo ni kara gigo makelo kuong' e piny Luo en na dwaro mwandu. To kata kidwaro mwandu, dwar mwandu e yo makare. Kik ithagri ka dwaro mwandu e yo mobam niloso ni nyithindi. Gigo nyithindo bro kitho nyithindo bro uso bukari kanyo duog korochre. Mwandu maduong' ma Ramogi Ajwang' nong'eyo en nyithindo. Nyithindo ka in go to in gi mwandu nikech gigo duto mineno e piny ka gin mag nyithind ji. To nyithindi bro bedo abeda gi gigo. Onge ga ng'at ma odhier, ng'ama odhier en ng'ama otho. Mogik jonyuol bende weche miwacho ni nyithindu gimoro amora mawuok e dhogi nyaka irit nikech gima iwachono ema timre kuom nyathi nikech in e Nyasache mar ariyo tikuong'i. Ma taa chenro Kinja Makambo jaote juok nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano.